Nenga simfruzo kinda machiegni. Japaga bicho ito ngimagi masira mar apaya mano timore saa aboro kinyi makawuono e aluora mar Twin Bridge e apaya ma Nakuru kadhi Eldoret e kinde mane nyamburko mating'o jowuoth maromo 14 norado gi bas moro kendo nego ji duto mane nitiere e nyamburko mating'o ji 14 no ka jowuoth mane idho bas to noyudo hinyruok. Obila tesendo bila Mamau Summit nochopo e kar masirano kendo tero jogo mane oyudo hinyruok e kar thieth Mamolo Hospital. Jatendo bila mahoho marokak to modero oyango masirano kowacho ni chenro mar timo nonro ewi masirano osechakore. Obila yango ni ji 38 mane oyudo bas to notony maonge hinyruok moro amora. Deva alikuwa ametafuta overtake. Alafu overtake tumesikia tu gari imefa boom, imekonga ile gari ingine ilikuwa imekuja mbele, alafu akalalamika sema mtoke. Watu wakaanza kutafuta yeye na yeye akatoka wa kwanza. Ninaomba kwamba ile project ambayo ilikuwa imeanzishwa ya Rironi Mau Summit ianzie hapa Mau Summit ikienda Rironi, kwa sababu hapa Mau Summit imekuwa shida sana, imekuwa ikiua watu wengi sana. The bus was descending a hill and the Nissan Matatu was ascending a hill, and the driver of the bus lost control of the bus and they had a head-on collision between the two buses. And out of that particular accident, I want to confirm that we have lost 15. We have confirmed we have lost 15 lives, 8 adults and 7 children aged between 1 year and 15. 1 year and 15 years. Jopuonj mag JSS mawuok e kaunti ma